Jotugo mosedonje orako mar jotugo mabiro yuare tuke mag Olympics. Cherotich matugo tuke mag judo osechako winjo liet mar ting'o nying piny e tuke madongo bang' yudo tikono kokalo chung' mar jotugo pinje duto. Zedi manochako tugo mare gi tuke mag bayo tong' noyudo jip mar donje tuke mag judo bang' neno ni sinani mar Julius Yego yudo puonjruok mare kokalo e YouTube. Nimeonja matunda. That is why hakuna mtu anaweza niambia asubuhi amka nachituma sana. Kama singechituma singekuwa kwa hii Olympic Games. Juu coach anakupea 20%. For an athlete wewe mwenyewe unachituma upate 80%.